Kamano machiegni kendo kang madari wadong ngima tine dakika 25 omiyo ka kura mi thuolo teme mar lora godo mako tiko chenro kik wach ni nok iloso kotende kod points ma wan manadwa ponga wacho ntiere gimoro miluongo ni kuso to kuso ni onyalo play a big role konyo students koridoga ka ngata kata an ka ninda chiew kiny an Akoth Marceline president mar kuso anakaw ngani vice ngata en secretary koridoga ka wach help ni wuok asewuok adhi like en gima ji chiemo godo kar mondo giti godo konyo students alafu doga ka thot students bokia kata ni gini exist koso onge nikech ngeni iwacho ga ni ka in ignorant about something kata ngato tiyo kodi marach okinyal nikech ineno kaka nosewach comrades nyalo la yuana I'm sure ni ka thot comrades dange ni this kuso thing it does not exist anywhere ena gimoro ma ngato osieko godo koro student leaders moyier these universities ginge maber ni gini yonge they can do something about it to ka koro gini e jok ma itiyo godo afere mane wachocha afere ok en gima rach ur lungo nyingege koro ur lungo nyingege ok walungo nyinge wacho ni inena afere ok en gimoro marach in ko mi pesa cham but it does not prevent you from wacho gimonego bedni wachi ngini thoth ji complain ga ni o intiere sije party ni intiere koni bete party ok moni wacho gimonego bedni the correct thing monego bedni timo chunga ti wach ni ya ni idea mar golo help ni to kend gima ber as a comrade in comrade kata bed mana ni in government kata support government kata ok support ting moro kapo ni gini affect jite odhi affect nyaka in mane ya mondi support government koro nikech intiere gi privilege mar yudo gigi endi kiti bed muofu mar ni koro jok moko machielo ka mano chuno gi mano wach gi as long as ni kora koni en sawa kaka ne wadwa wacho ni ento mare no biro ngini ntiere mar jok moko beto maybe onyalo bedo no defend gi nikech onego bedo biro ntiere kaka osara de do I don't know just an example pero kama na yote mana kudi kaka example